Mogo ka gin girego mogo pong joko piyo pong machwiro mogo. Mogo chwir nyaka manok gi olo. Ang'o moni di juko matin. Na be akao. Iwinjo. Na wacho ni kwaru ne Jakuo no wang' ka kuo. Gino chier kuomi. Koro yindi chaki goya. Sa geng'a nikech koteri malo nyindi kata tijani okethore. Tijani ne dhi kethore. Koro iwinjo. Kweregi adek mowang' ka kuo. Mano gima nang'eyo kata nakawi. Adwa mondo kodi kanisa mar rogo gokinyi tigo richo jachiend kuo luongo dero kwaru luong mandede kwaru bo wang'e kuo chaki luong marienga iwinjo tigo richo kichikori Yesu golna jochiende mag kwalang'o mogo wach kaka wacho Yesu golna jochiende mag tim ang'o Yesu gol chunya jaricho jochiende mag mogo mag kwalo mogo mondo weya injawa ta chief and ruoth marang'ongo aweyo kuka sefare to yelit makata chiemo na oda to nyadondore otieno mangi aweyo okachaka kwal kendo Sufia no gi mai Sufia omanyedegi Sufia be gikaw mogo mono dong kacha matin walos ningo nyoka ng'eni gidong nyaka go pato bere mi jaber kaka riembi kuono to okita kuono to okita kata neni sienyo wuoth kamano kuo to okita mama ko kaka riembi motama ber makata kopimni ni kwalo to kiyie to dhako kwala moke makata gima mogo timeu ng'ato we dode maber kari liwo go to kia kuoni be kok idhi training tinya maki makata ni ma chief president to gima meno oda magi kelo dayal nade koko biro ka gigok moyombore ni yal na meno chiega danga yal danga ngad ne buch twech ngang tedo na giayo yuma gi moke gi mogo sani ng'eny be jolang'o loro bei mali goro kiama sing 30 bi kun ng'ato ywak no kwal mogo separate to nogo kodhi e pongi chiege tengo mogo mago nyaka kor pongi rungu no kwal mogo pang ka giduo kata ne gini ne na rodhi na soma jikon koka olodi gi chiege no te koka dhako mo wiyo chako tilwa to nyore ko kend tok chiega ka sano se chiego ka ni mogo kwal to yo moka dwa